e kor gwenge gi Collins Okaka. Jokanyo mag duol mar Jodong luo e sub county marongo koro kwayo sirkal mondo mi ochak e chenro moko mag dongruok e gwenge makuno kaka rapar mar mosenindo maneni jaod bura machon marongo Dalmas Otieno. Jakom mar Jodong luo e sub county no marongo Richard Nditi wacho ni mosenindo Dalmas Otieno ne en jatelo mabende ne otiyo ne oganda jo Kenya gi chuny achiel e yo makare e weche mag uchumi koda kai paw siasa ma owinjore dhiale e yo makende. Jaduong' Dalmas konindo to ningo wabed gi giminyalo parego e Kenya kata ningo parego e sirkal nikech gik motimo dongo. Wakwayo kata na sirkal mondo manye gimoro mondo wachung Rongo waka mondo nen kaka Dalmas maka wagoye wang' matwaneno Dalmas Otieno wuod Anyango. Miyo sirkal un bende kik uwewa ma kutimonwa gimoro ma nyalo kelo ranyisi manyiso ni Dalmas ne en wuod Rongo to kendo ne en wuod Kenya. Gima duong' madwa budhi ahinya en kwe. Iko mar Dalmas ok agombi ni mondo koko moro wuogie. Iko mar Dalmas kata kane ukuwinjuru gi ng'ato to chieng'no yie mondo ubed osiep. To kineno ko ok inyal biro kanyo to yud thuolo mondo iywe dalani to mondo nyasi mar Dalmas watim gi kwe kaka wuod Luo, kaka wuod Rongo, kaka Jakamagambo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Kawuok Rongo wadonjo e sub county